Usuru mabende koro nothi choko e paro mar chik mar omenda dwaro mano mar choko osuru manyien madirom siling milion 150. Masecha kodi kotende kod dwaro makamana. Aneno kipinge okang' mager e mbui mar X nong'ere kaka Twitter. Sani aneno ko trend nyaka namba 2. Odiochieng' manyoro no trend namba 1 reject finance bill. Diwach na kaka jalony. Sharon, ingeni kaka luwe kaka finance bill 2024 no goal. Dwa paro ni gima nyalo fall back on manwa nyalo tiyo godo then finance bill 2023. To koro kajiche ot ming'ade bura bochako wacho ni finance bill 2023 ne ni legal. Koro nikech serikal to chuno ni nyaka chok pesa. Koro matiende ni ang'a wadhi tiyo godo. Ne nyaka wabede gi okang' ni luwore ni kamae kaka serikal dhi timang'o dhi choko pesa. Nikech serikal to chuno ni nyaka timang'o nyaka chok pesa. Koro king'iyo finance bill 2024-2025 ni no kata kane igole oko noko wach ni orach te. King'iyo ne nitiere kuonde mane beyo mane ng'iyo weche ang'o weche jopiny. To koro ne nitiere gik mane richo ma be jopiny nowacho e public participation ni nitiere okenge mane ama clauses mane nitiere finance bill mane ok beyo nok dhi gi jopiny mang'o maber. Ma kane jong'ad bura dine no winjo wach jopiny sanoendo mane ndalo public participation apani dino kwa bedo gi weche mang'eny kaka nwa bedo go nieni. King'iyo kaka sani ni an kang'iyo nyoro kadhi e simba tayudo ka bank osendikona ni excess duty mar gine pesa mar golo pesa. Giduoko gigolo from gigole atamalo 15 giduoke atamalo 20 maluwore manyiso ni nyiche finance bill 2024 ne nitiere gik mane beyo. Koro to mar jatendo gitiyo gi chik mar omenda mar higa mar 2023 so koro paro mar chik mar omenda ni mano mar higa mar 2024 gitiyo gi papa 22. Dikech koro king'iyo 23 cha nyicho witi mane manyicho nengo beno atimang'o wadok watiye godo. Koro machacha to ne courts owacho ni te no timang'o no rach. Koro nyaka jatend migao mar omenda nyaka duogi manyiswa ni gigie ni moko kuom gi nyicho kricho. To kata moko mane nyalo bedo ni ok ber ahinya mane ok ber gi jopiny ahinya inyal timang'owa inyal losi. King'iyo kaka zero rate mane wacho ni essential commodities ama gik mwatiyo godo pile pile machalo kaka mkate dhi bedo zero rated. Wan kaka dangwa wach kaka jolony zero rating nitie gimilongo ni input tax nikech kiloso mkate to materials menyiew kande mibiro loso godo mkate ichulo ne gi VAT. To koro inyisi ni ok itimang'o ok idhi charge VAT ni matene ni kae ni nitiere gima ka iluongo gik machalo mkate ginigi ama products nigi under zero rating nitie input tax to output tax onge. Matende ni idhi KRA mondo claim gimilongo ni VAT return. Osebedo ka keto mibadhi mang'eny nikech iyudo ka nitie johala matimang'o ma benefit to nitie jok mok benefit. Although omedo bech giminyiew nieni but johala tiyo kode mang'eny okeyo maber. Koro nengo beni tax refund gi king'iyo adieri last year iga mokalo kende KRA no chulo chiegni 400 billion monego bene gichulo in tax refund. Kwanyalo golo magi eni apani wanyalo. Koro gik midhi duoki gi I believe ni gin gik maber to be gimonyalo timo ni kapok oduogi oket gi jopiny mondo jopiny owach ni ma ber kodwa koso ok ber kodwa. Ke serikal to nyaka timang'o nyaka chok pesa. Erokamano ahinya nikech